tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Oh, japeto marwa japeto, bendi winjo kaluongi. Winjo tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Oh, Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chami. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Oh, Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chamo. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Omiyo nawacho ni kasayo adwa nudogo pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani. Omiyo nawacho nu kasayo adwa ni dog pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani. E japeto marwa japeto, bende winjo kaluongi e. Winjo tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Yawa japeto marwa japeto, bendi winjo kaluongi. Winjo tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Mera Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chamo. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Osiepa Nairobi ka to nyiri becho lakini biro tieko. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kiti. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kiti. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Omiyo nakono kasayo adwa nudogo pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani. Donge nakono kasayo adwa nudogo pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani. Ne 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 Omari, ling'ina dakika achiel kendo that place which you just touch is so much sublingual smoke ane kadhi winjora kodi Omari. In there are three issues ma adwa nawuoye kodi kawuono ichwanya studio ka kendo anyago kata wigi ajawa. Arun, in kata in be in ka in iwinjo wachni maber. Nitie three issues manyien duong'ona ka mok moro. Yes. Number one, nyieni temo kona ni nyiri ketho na pesa. Pesa ni manade Omari ma in koro pesa ni pesa ni emidwele. Nene ang'o pesa Pesa, pesa number one. Nene ang'e pesa japeto. Ningine, anatemo mana bedo concerned. And I'm concerned about it. Concerned manade pesa, e pesa. Miwacho ni pesa nani akia nyiri mama mabeyo beyo mabiro lal koda. Idonje nang'o? Idonje maisha na nang'o mera. No, no, ma this is so sublingual ma ok ber. This is Bedo timre kaka tidwa notimre. Iwinjo Arun. Okay, I'm Arun sorry. adwa ni konya go mari. I'm sorry we gichamo. Adwa ni ok ni gichama, gichama nade dong gen pesa. Ok mere kaka ineni wuoyo ni ema koro medo wang'o iya. I want to say this thing and this for so final. Yes. Mokwongo, iwacho wach pesa, ichak iwacho wach dayo, ichak ikona nadog dala. Dala manade, adok dala timo ang'o? Ka Nairobi ka ema ji manye mwandu. Idonje e dandi japeto, japeto nade? Ang'o miyo ok idwa naber? Idwa ni dadog dala mondo da ji ochwoya gi masoya. Japeto. Ayie yie nadak e odi Omari, ayie yie nadak e odi, lakini tim mitimo ni ok ber. Ing'e ni chon Dream Studio. Japeto, japeto, bende winjo kaluongi e. Winjo tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Oh, japeto marwa japeto, bende winjo kaluongi. Winjo tawinjo kiluonga gimidwa natim takia. Oh, Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chami. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Oh, Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chamo. Mano pesa na emiwacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Inyalo yudo de madongo dongo mabiro kethi kitin. Mano dau emiwacho na koso dawa moro takia. Omiyo nawacho ni kasayo adwa nudogo pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani. Omiyo nawacho nu kasayo adwa ni dog pacho. Mago tang'o miwacho na dala ok adog sani.